ranyisi ng'ama yando mako mano committee mano mochung' ne weche go mag budget and appropriation mano jaod bura Kiharu Ndini Nyoro ne wanno kogole kanyo ka koro jod bura ne seye ni karo sebedo kokawo pesa moko to kar mondo mi opoge maromre ne kuonde chung' od bura mopogore kata maromre nyalo bedo ni nitiere kaka ne otero gi mathoth e gwenge go e kar chung' od bura mane ma Kiharu gisani koro ang'o ma onego bed ni gitimo wa Nyafuanga ka duoki to kata kapok miya Gwanda thuolo machielo mar mondo mi japiny bende owinja ne ni yes mana kaka Gwanda wacho ni e thuolo mokwongo ema koro waneno kata koro Atandi momako kamiti maduong' mano mar ochung' ne weche go mag budget ma jaluo ema koro mako gitim ang'o mar mondo mi japiny bende koro feel ane impact ka wacho ne akeni jo Kiharu nyalo bedo ni no feel impact mar Ndini Nyoro kacha joluo to nyalo feel e yo machalo nade teach mana kaka wasawache budget and appropriation committee umulo chenro mora mar keto pesa kando e yore mag development koro giminyal timo konga ne en mondo gi hakikisha ni ya budget mar pesa obedo policy no oket gi kisungu luongo ni fairly nikech paro moro ni koro ma Atandi e jakom mar budget and appropriation committee koro wang'isa Atandi ni ma koro tim chok pesa te odhi kanye odhi ugenya mago biro kelo weche marach mago kisungu luongo ni set up for presidents gimote mowacho e siasa gimo adwa ng'ise ni kiko miwa deny nikech koro en jaluo mane kaka joluo osehinyo wa tije mang'eny ni wan kidhi offices gi ni ng'iyo waka to jomoko mondik bathgi to timore nade ndiko jomoko mondik bathgi to tero pesa koro kiko advice Atandi ni kiko ter chiemo malego nyako ter mana chiemo malego ka ji bro pare keden mana gi chance achiel and opportunity maber ma Atandi nigo sasa makanya ka iwache maber kabisa hata moketu beda idealist awela idealist hata kitaka itamuri gima siasa rach ani kachang'eyo ni kata America ke dhie Democrat ni policy margi ka Republican odo Republican ni policy margi be ing'eyo ni kata ndio mako katoria tir nitiere benefits moko manyalo biro maber kabisa. For example, budget mar pi kata na development mar idara mar pi en pesa di. Atandi nyalo penjore ni ya how is the levy mar pi itiyoge e gwenge ma kaluo. Magi gik minyal tim together of. Market ni apana kawa ng'iyo weche mag development wan weche mag kunyo pi pond dams gi ok wanegi mang'eny ga weche mag kaluo. Onyalo penjore ni ya to gigi kare pesa gi dhiga ka de kanye to hakikisha wacho ni from today one give me not appropriation but equity, there's something equalization fund, something like that, which magnyansa pi mono nego benefit development ga higa part o sa ngadiga pesa ne okdeka mondo mi watimi equity we waka pesa ne odeka based on gap manitiere ni kato hakikisha kaka jaluo be machiel mong'eyo kuma dhier kata weche mag midhiero ma wan go kaka Nyanza hakikisha ni budget obed fair manyalo biro Nyanza obi kanye obi Nyanza gime Gwanda wacho ma biro kelo shida kanya ka and which is true when adiere ni ya is our time to eat our time to eat no bera ndalo moko we pim ni our time to eat no bera ndalo moko Gwanda nadwa ne serikal ora weche moko mag koma kanya ka to kore gina fojo passport da ogi kato gizo ngini kore sani na state guest kore ni wedi passport se ka do handle e yudo ka seche moko passport dimina ne to duwe ne yudo ka to miye kata ndala chiel ibedo piny. These are privileges mi yudo by virtue mar in machiegni gi telo. Koro Atandi hakikisha ni ya wadwaro gi miluongo ni not equality equity nyiso ne kuonde mana nigi piny no ne othir dongruok ni piny okaw budget cha to equalize ingeni in gi yani Gwanda ka wachung ni koro wana no kucho te yudo ka equality ogeni nyo kama abora la Gwanda an koro nyalo neno kocha koro ki wacho ni equality to mano justice onge mano mokwongo. Mar ariyo wadwaro ni kosetimo mano kidwa loso gima sustainable to time gima kisungu luongo ni ya set a precedent nikech ingeni kanwa dongo no ngiswa ni ya ne mboya mano keto chik mane wacho ni president above the law ken gi aketa na dieri whichever to no wijo kamano kano paro no dhi bedo ang'owa no dhi bedo ker e ywaruok kata mane gin masani Ramogi wingo dinga to gigo dugo kelo shida. Koro wakwayo ni ja Kenya maber kata jaluo maber
Sani kineno ka budget is skewed, ka development di kamoro molo kamoro. Ipenjo nga penja Atandi. This is the budget allocation. Chika somo ka chik wacho ne ya. Report mar control of budget. Mabiro kala ne parliament. The budget committee nige higher role mondo migi examine ne yore ma kunde mabugo nitie. Kaluwore gi kaka allocation of funds no tigo vis-a-vis the budget. Magi teko mo Atandi. Koro wakwaye maber ko bedo piny maber mo kao pesa ni mo tiyo kaka onego tigo. Te yudo ka tich dhi tiyore maber. Kwado ka wach kata mala mbunge ma Kiaru Ndini nyoro. Ndalo moko na wuoyo gi MCA moro magweng'o Homa Bay. Ta page no timo development maber. To gizo ni ng'eny wafwenyo ni MCA moko kia kata nitiere allocation mag funds mag skunde matindo. En no bedo MCA, en no dhi assembly kuwuok to timo nade? Odhi ot. Koro kipenjo tang'o miyo MCA makacha noloso yo maji donjo gwenge ni echa oketo pi kacha oketo ang'o. Iyudo ka most of MCAs negi kia kata their roles and responsibility mondo gimotimo nade? Ne teko momiyogi kata pesa manie budget monego MCA timo nade? Tigo. Koro niketo nidi kata nidi ng'amariek. Odhi osomo budget ma onego kaw, ma onego kaw, ma onego ti, ma onego ti, ma onego ti. Magi privilege mano yudo. By virtue of bedang'owa budget committee. Koro yudo otiyo gi budget committee anta knowledge base. Koro wakwayo Atandi oburu nyikal to ng'amariek ok ng'amiya advice ogigi nosatiyore go te mondo gitim gimiluongo niya equity to kendo giket